I think ka keto nino dagi tiene wuon gi min gi kuma ne gintiere cha ne ok ginyal nyalo kata koro koni afadhali obeda gi kama chiegni uwuotho dhi e sikul no mondo mi odogi. Sani kawan gi model ne nyithindo aina go onge kuma gidhi chope. Onge kuma gidhi chope. Lek margi geno margi dhi rumo. Emomiyo chal ka gima gimoro temo ka donjo no e paro ka ni to dipo ni jok ma preside over education gin jok mose invest a private education institution gidwa loko ohala koro giketho public mondo mi private odhi mbele. Magi ng'eni timore nitiere pinje ma kuni osedongo ahinya ma private education ok tabu ahinya kaka America at the university level ineno ka the Ivy League universities ng'eni kidhi kuro to either yudo scholarship kata iwuokie level economic status moro mamalo ahinya. But Kenya waka university ni e kama wako ni the equalization mane dhi yudo ka nyathi ma en owuok gi champat kodhi kata na sikul to moro to ok kata ne wuok ni en orwako socks gi watchuth en drop gi gari e tiende ka skund ni ndiye mosebedo ka equalize gi makoro gibedo jok ma romre te nikech adiera and I believe nikech all onge nyathi manonyuol ka nigi nanga that equality no nyaka ofweny kato nyuoli mana e kund dhok kato nyuoli mana hospital kalunga ga kan Nairobi hosto inyuolo unadu kamano matiende ni all are born equal and free kendo gin gi dignity ma nyaka bed protected. Gik wawachogo gigo gin gik ma ok wacha ni gin stories gin gik ma ji oseparo kendo concretize magi gik ka ondike katibawa magi gik ondike chik marito world mangima. Omiyo seche mwaketo chike kata policies kik waket policies madhi ketho understanding ainano. Kik waket policies kata chike moro mabro miyo wa frustrate jok ma onge gi nyalo sani. Jok ma onge gi nyalo sani ok ni gionge gi nyalo nikech onyuol gi galama moro e obwongo kata gi dok chien moro environment munyuol gi to yudo ka kuonde munyuol gi onge gi opportunities go kaka ndalo machon. Ami example mar Kenya ka for years nyaka wayud independence nitiere kuonde ma serikal nokawo ni emo ketie dongruok koni high potential kato benefits biro roll mondo mi odhi e kuonde mamoko. Yes. Kuonde mamoko go iluongo gi ni marginalized. Yani nojwang'gi. Nyathi mon onyuol kuma nojwang'ie gik moko. Okone kata ndara miluongo ni lam tamak ni. Sitima ni to kopono neno dichiel to bwoga. Opogore gi nyathi monyuol ma en gigyar no more en gig oyudo neno gi sakasa. Koro those areas in high potential low potential omiyo koponi wa continue gi a process ma miyo nyithindwa moko gin nyithindo ma feel ni gin disadvantage kata ka gidhi school ineno ka gidhi school gi yo moro ma ok romre gi joma moko ka wadhi miyo gidhi dok chien kendo wadhi miyo gin gi sika ni koro gin mana population ma biro na konyo wadoyo gin na population ma koponi gi rise to any level mar donje gari to ka gin makanga kata giriembo gach jomoko mano gimoko nego bini wa encourage Kenya ka kech mane gima education biro mondo mi othiedhi. Erokamano sa de kwadon ko dakika maromo 7 mar okinyi makono nyako ngwajwang penjo nitie kama ng'eny mokalo. Boaz kaduoki mana chien matin wang'eni wasewuoyo mararia weche mag funding model miwacho ni en oloko kite omutate pile ka pile. Nitiere paro moro kandi manyocho gol kod speaker mar National Assembly adwa ni winja nena kaka nowuoyo e wach mar bursaries. Yes. These resources come from the same source. The diminishing public purse. The MCA is giving bursary. The woman rep is giving bursary. The MP is giving bursary. The governor is giving bursary. The ministry is giving bursary. Help is dispersing money. Universities funds is giving money.
Just hold on, members. We have private providers, banks are giving bursaries and scholarships. If you are able, and it's you to generate policy, if you can generate policy, this House will be more than happy to turn it into law so that we can amalgamate and consolidate these funds, and they'll go a long way in providing free universal education for our children. Because what happens is, even as you talk of band 1, where the offer is very generous to the student, the same parents will go to the MCA, go to the MP, go to the women rep, go to the governor, end up with everybody collecting money for the same cause. If you can realign this, our problem will be solved overnight. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations. Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Mimi naitwa Kefa Kotoko kutoka Rongo. Nafanya kazi ya mechanic, natengeneza pikipiki. Mimi ni mshindi wa 5 million Shinda Mamili Shine Kenya. Vile nilianza kuingia kwa hii mchezo, niliona kwa TV. Nilibuy credit, kabuy bundle kwa Safaricom. Mpaka siku moja nikapigiwa simu kwa Safaricom, mimi ndio mshindi wa milioni 5. After confirm hii pesa ni ukweli, nilifikiria kufanya biashara yangu ya hii ya mechanic, nifungulie bibi duka, nijenge nyumba. Hiyo ndio ilikuja kwa akili yangu. Today we celebrate not just a single winner, who of course is important, the main grand winner, but the impact of the campaign that has touched millions of lives in every corner of the country. Hii 1 million ya community nitasaidia Kitere Primary kujenga Nile floor, tawekea desk. Hii maji yenye tutapampa hapa iende huku, itasaidia watoto wa zaidi ya 1,000 na community yenye iko karibu na hii area. Asante sana Safaricom kunitunza nikuwe mshindi wa milioni 5. Nashukuru kabisa. You keep that track on repeat cause we'll party vibe ya kutosha. You just want more. Unataka ku feel the beat. You wanna feel your friend's vibe bouncing off you. You just want to bob your head and sing along to the track. You want to take in every lyric. You just want more vibes. That thirst for more is what makes us Kenyan. And with a cold Pepsi in hand, hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Iwinjo kaka speaker Wetangula Oloso en wach mosebedo ka kelo chandruok ahinya. Ipani en gima nyalo biro konyo mbele ka. Wetangula ing'eni seche moko pani ji chiewo ka koni Nyasaye wuo kodi directly. Kech en achiel kuom joma osebedo e bunge ndalo mang'eny. To wach mineno wachono en wach mang'eny jo Kenya osebedo ka wacho for many years. Kata na yiero mokalo jo Azimio na koni wan wadhi hakikisha ni somo chakre kindergarten nyaka university en nono. Yes. Ma wakala kene magi gima notimore ka Kibaki ne laro loch gi Moi gi Uhuru ka Uhuru ne candidate Kibaki. Kibaki na koni free primary education wadhi keto. To Moi notamore ni en gi ujuzi, osebedo vice president igni mang'eny, president igni 24, Kenya ok nyalo mano.
ko ing'eni ng'eny jomoko nyalo koni dong en mosebedo kanyo to wacho ni gini ok nyalore. En a mental a mindset. Okay. En mindset ma tieni na ok ging'eni to ere rieko mikonyo godo jodhier maber. But ineno ka Kibaki nodonjo to o kick off ma gino timore. Yes. Ma kendo neno numbers mag nyithindo mane nitie oko kata jok mane school nosebaro negi osekalo bedo jodongo ka Kimani Maruge mane 80 years Mochako dok e class. Koro gima Wetangula wacho akoni mano e salvation. Kapani onengo joror wake kech mano e gima wasebedo ka wacho mang'eny. En adieri, en reality. Onge tiende golo pesa moa e mfuko mar piny. Kati ng'ingo gi ofuke mathindo thindo. Tergi office mar MCA, tergi mar National Assembly representative, tergi mopogore opogo nyaka woman rep, nyaka president bende nitiere gi mare. Jogo house to be mutingo nitiere moko gimiyo full scholarship kendo nyithindo madhi oko. Ananeno moro kanyo mar Hungary. Yes, koro gima ichiwe. Koro matiende ni pesa gi nitiere nyal ketgi kanyakla mondo mi okony nyithindo te. It can guarantee. Makimana kanyo Boaz, wabro duogo kendo en saa 3 mar okinyi wayudo weche manyien Adimba kod Vincent Otieno. Wibende kikwila nitie kod pesa mamika mar rembesha maisha okinyi makawuono nyako Ramogi parni bende one live e Facebook kachiel kod bende e YouTube mar Ramogi FM. Inyalo dhi e YouTube, inyalo subscribe en Ramogi FM. Tibro idwa live achiel kachiel e yor video kod dual kata audio ogoto ngiso. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyaore nyako Ramogi Johan kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago motuche kor gwenge. Moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya pod dhi nyime gi sundo dwachgi mar bedo ni gidwaro ni mondo mi gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ema mondo obed kata onego bed ni bedo gai maduong' bura mar ODM poni Raila obiro yudo lemo mar bedo jakom mar duol mar riwruok makelo kanyakla pinje Afrika AUC. Giwacho ni kata bed ni gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ema ne oyier mondo mi koro ta chenro mag duond bura no ka Raila wuon to biro bedo ni odich ka osero ombulu kolure gi lemo modwaro e Afrika mangima. Jaod bura ma Siaya mano Dr. Christine Ombaka gi nyawadgi mar Arieda Otiende Amolo wacho ni gineno ni Orengo ema ber gi lemo no mar bedo gai maduond bura mar ODM. Koke kaunti ma Siaya George Amolo gi ler mathoth e wachni. Kata kobedo ni nyocha ne oseyier gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o mondo ema koro biro ta chenro duto te mag duond buch ODM e yor kojolo e kinde ma ogai mar Azimio Raila Odinga biro bedo ka onge kanie tije mag riwruok pinje Afrika. Jaod buch kaunti ma Siaya Dr. Christine Ombaka to kod nyawadgi mar Arieda Otiende Amolo to neno ni Orengo ema ber gi thuolo no. Party mar ODM is the biggest party in the world today in Kenya and in Africa. Neno gi wang ka telo osechak ket omiyo wan kaka jo Siaya wa support gima party otimo kendo waneno mbele ni party gomiyo wa party leadership kaka dwarore kendo kaka jopiny okwayo. Everybody wants Bob Andrew Orengo to be the party leader everywhere. Omiyo we pray for him to get this position. Wach ma Otiende Otielo kowacho ni Orengo ema nigi lony moromo. That one was very clear. ODM kae jowa mosegore lweny mogi mokwongo Raila Amolo Odinga. Mar ariyo ng'anono ma bende osebet e bunge mang'eny mogik en mana James Agri Orengo. To mar adek en Professor Anyang' Nyong'o. To wang'eyo ni jakom kosedhi Addis Ababa ng'anono man gi experience, ng'anono man gi knowledge and history en mana James Agri Nawa. Nyegi wacho wechegi kar chung od bura magem kama Orengo wuon to nosingo ne mana jopiny ni duond buch ODM ok gibi yie ni mondo mi omuony gi duond bura moro amora e pacho kae. We as members of the Orange Democratic Movement, we are committed to playing our role in accordance with the Kenyan Constitution, which declares that Kenya is a multi-party democratic state, and any forces which try to emasculate Kenya's
constitutional architecture as a democratic state, we may never find a basis for agreeing if the object of what you want to do is to kill the multi-party system. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka pod wan mane kaunti ma Siaya kono nyakwara mogi ni piny owacho kokalo bad migawo mar lupo nyoketho gige lupo machiko kopodho mane giromo milion 5 e kaunti ma Siaya odiochieng' manyoro. Gige kiluwa marichogo mayande ne omaki e dho wedhe ma yudore sub kaunti ma Bondo gi Rarieda no wang kalore kod chik doho ma bende ne omi bad migawo mar weche mag lupo chieng' tarik 20 mar dweni. Koke kaunti ma Siaya, George Amolo pod chiwo maler mathoth e wachni. Gogni machiko kopudho go eko no wang' bang' kane omaki e dho wedhe ma Bondo gi Rarieda kaka ilero gi ofisa mochung' ne migawo mar lupo e kaunti ma Siaya migosi Joshua Mwangi. After getting the court order from the Chief Magistrate Bondo Court, we have gathered in this ceremony of destroying a total of 37 illegal gears. Now these gears were confiscated by Kenya Fisheries Service jointly with our BMUs network and also the Fisheries Department in Siaya County, in Rarieda Sub-County and also Bondo Sub-County. The 37 illegal gears that have been confiscated are roughly estimated at 5 million shillings. Oyuak ni gogni machiko kopudho go eko osebedo ka ketho nam lolwe kendo koro golo chik mager mokalo ne jogo mapod tiyo gi kelo waina go. These gears are very destructive because they have contributed in fishing out a very juvenile fish. And this is one of the reasons why you have seen the fish stocks in Lake Victoria are reducing at a very high rate. So our message today is also very, very clear to our fishermen out here who are still using this kind of illegal gears that time is up and law will catch up with them. So these patrols will continue. We are going to work together with all other stakeholders to ensure that we eradicate the illegal, unregulated and unreported fishing activities in the lake. No wuoyo e kinde mane otelo e chenro mar wang'o gogni machiko kopudho go eko e boma ma Bondo kama ofisa mochung' ne weche le mag bunge kaunti ma Siaya Mikae Sheila Ochieng' nofulo ni wach tiyo gi kiluwa marichogo e achiel kuom gigo ma bende osejimbo lweny e kind le mag bunge to kod jopiny kama oting'o repe e kind mamoko. It is so unfortunate as they use these wrong gears, they end up clearing even the young fish that is not worthy to be removed from the lake. At the same time, they are also interfering with the habitats for our wildlife, more especially the hippo, and in the end, we get issues with the human-wildlife conflict. Magi giwacho ka ofisa mochung' ne weche lupo e sub-county mar Rarieda Mark Owino kod jotend dho wedhe Walter Kwanyat kod George Owuor Otuoma bende oro mana kwayo maket gi mago. Anyalo nyiso jolupo ni ng'ato ka ng'ato okaw pesa ne to nyiewo go tol maber. Waweuru nyiewo tonde maricho ma bang'e tede maki kendo ide wang'. Mondo wabed gi ngima maber, watige tonde mabeyo. Kwayo maduong' makwayo jonam gitim gik ma sirikal dwaro. Omiyo akwayo jo network team gi DFO kanyakla gi Kenya Fisheries ni tiuru gi jo-Rarieda kanyakla mondo mi jo-Rarieda obed gi kwe e kit luwo ma giluwo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Obila ka gikonyore gi bad migawo mar somo chako timo nonro mar yango hiye gima dine kel tho mar japuonjre moro ma jaklas 12 e skund yawuowi ma Kanga Boys High School mayudore e kaunti ma Migori. Japuonjre no mabende nonro mare pok oyang malong'o nyo ring godo e od thieth, kata kamano nyoduogo wito ngimane ma lipot obede nochiw gi bad migawo mar somo. Director ma ochung' ne weche mag somo e kaunti ma Migori, Jacob Onyiego, ne oyango wach ni ka olero ni tho mar japuonjre no nyo oyudo lipode ka wuok e tek kuom tend sikuno ma bende nyo nyise kaka nyathino nochako bedo matuo kaachiel kod bedo ni kaka notere od thieth ma gikone to koro ne owito ngimane. Whether they were doing exam but that collapse akiwa in class, yes. Yeah, form 4. They had a bright boy. Najua sasa that was sudden. Mtoto was very okay, eh? Yeah, he was very okay. That was sudden. But let the hospital do the postmortem so that we could know the cause of death. Because what we are using is the report we've received from school, so the other details can be received from the hospital.
Weche moko en ni ji mathoth koro dhier nono koluwore gi okang' ma jatend piny William Ruto kawo mar koro loko pache ka koro nyaka gie sani opoyo mokalo riwruok mar Ford Foundation ma kinde mokalo chien en owuon ne oseye kotude gi wach mar bedo ni Ford Foundation ne siro weche mag ng'anyo ma kwedo piny owacho mare. Ng'anyono ma bende ne otimore dwe mar 8 higani. Lokruok ma kamano koro timore bang' ka jatend piny William Ruto ne obedo kod romo gi ker mar riwruogno mano Darren Walker e boma ma New York. E kinde twak ma bende nobede kiny jodit ariyogo, Ruto ne opoyo riwruogno ka olero ni riwruogno koro siro lwedo piny Kenya timo lokruoge ma koro geto ting'o malo weche mag uchumi. Wach ma kamano koro nyaka gie sani onyuolo paro mopogore opogore ka koro oganda penjo ni to kare en ang'o mane rach e kinde mokalo chien kama Ruto wuon ne seyo riwruok mar Ford Foundation ka bende wacho ni en mano siayo kweth mag Gen Z ka ochiwo negi sir kotenore gi weche mag omenda mondo mi koro ne gikel tulo ma bende nokelo liet e pacho ka dweche 2 mokalo chien. Kata kamano wachno nyaka gie sani pod odhiero ji ng'eyo ka koro gigombo ng'eyo ni to en ang'o molokore sani mane ok obedo e kinde mokalo chien. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? If they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en ni moko kuom jotende kanise kaunti ma Migori onyiso jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua mondo mi koro gikware ng'uono kaka yo mar kelo kwe makende kanyakla kod riwo oganda jo Kenya. Pope Maurice Otunga mar The Church of Holy Spirit Africa ne owacho ni thicho ok apisi jalup jatend piny ok en yo mar tieko ywaruok e kinde kod jatende William Ruto. Otunga ne owacho ni lonyo Gachagua e telo koro biro mana medo kelo tungni pacho ka ma koro dwaro ni tie mondo mi jor bura manyaka gie sani sundo wach mar paro mar thicho ok apisi Gachagua onego bed ni were gi wach makamano kendo ok gin onego bed ni gilose kata matin. Kowuok e kaunti ma Migori, jafwambo marwa Jojuma giler mathoth e wachni. Pope no mar kanisa no mar The Church of Holy Spirit Africa Maurice Otunga wacho ni thicho ok apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ok yo makare mar tieko ywaruok ma osebedo ki jatend piny Kenya kaachiel kod jalupne. Otunga wacho ne thicho Gachagua ok apis koro dhi medo mana kelo koko e piny Kenya kendo ber kimanyo yorego machielo ma inyalo kelgo winjruok e kind jotelo ariyogi. Wach mar ker gi jalupne wadwaro ni president obed piny gi Gachagua mondo mi giket kwe e Kenya. Okotamo giketo giluong jo kanisa mondo kanisa wuok oko mondo okaw president gi jalupne oket piny mondo kwe obed e Kenya ka mondo giriti ka ng'ato nigi makosa to wadhi e 20 yiero chiegni yiere mene gol ng'ato to weche moko ma gin pich gi giaye mondo piny obed gi Otunga ne dong' mana higni 3 kende to koro jo Kenya dhi e yiero kabinde deber kaka jotelo ariyo ko tiyo mana kamoro achiel kendo koro moyiero mabiro moro ka moro kolundache. Jatend kanisa ni mar The Church of Holy Spirit Africa wacho ni ande ka jo Kenya ne oaye ng'anyo mane okel kod kwethno mar Gen Z ka bende sani deber ka jo Kenya koro bedo kamoro achiel kendo keto tenge wechego mag siasa. Nyore ka Gen Z okelo nwa lweny e Kenya ka kendo gima timore ni wan ka kwene kaka jodhi chako kelo gimoro mbele ka kendo ma ka dhi timore ukia gima nyalo chako bedo mbele ka koro weu jogi obed piny ne ni siasa momondo mabende koro gore pacho kae ka ochakre mamalo nyaka counties koro thiro chenrogo mag dongruok kendo sa koromo manyaka koro ket gi tenge. Otunga kwa josiasa duto manie yier leo mopogore opogore e piny Kenya ne otim tije manoyierge kendo giwe siasa nyaka higano mar 2017. Ka election obiro kaka jalup ker rach odhi dong' madhi yiere to weye omiyo ywaruok mochako bedo sani ni ok wadwaro e Kenya wadwaro mondo kwe obed e Kenya. Jotelo man wayiero miuru jopiny tich mayot mondo mi jopiny ong'e ni wayiero mondo timnwa maendeleo. Timnauru maendeleo ne ok watero ne dondruok. Ne Nyakalondo Maramo ikuok e kaunti ma Migori. An Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jopuonjre mag mbalariany mag piny owacho onyiso sirikal mondo mi koro donjre wach mar ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany ma odiochieng' ma kawuono chopo odiochienge mar 8. Chenro mag somo e mbalariany marom 35 duto mag sirikal e thur ka osebedo kod ng'ikruok ka oluwore kod ng'anyo ma kamano ka bende jopuonj mag mbalariany to pod oramo ne gibiro dhi nyime gi ng'anyono nyaka chop sirikal bikete tim ogirimiti mane giwinjore. Ogirimitino mar higa 2022 gi 2025. Times unapata some timetable inasema
kwamba class ni from 7 asubuhi, so wewe ndio umeamka ready uende Daro. Kufika Daro unapata like empty desks, hakuna wasee. Kuna kwa nayo pesa ya matumizi yenye tutumia, unaona saa kikuwa natutumia na hakuna kitu tunayanika, tuna waste hiyo pesa. So mgomo ikiendelea, obviously tu itabidi tufunge tu vile zetu turudi home. Our request is that the government should listen to our lecturers, because we have heard that they had made an agreement to solve this issue in the year 2021, but so far nothing has been done. Kata kamano, jopuonjre manie hikgi mogik mar tieko somb gi mbalariany ma Chuka koro nigi luoro mokalo kolure kod wach ng'anyo ma koro giwacho ni dhi miyo gimedo bedo gi kinde mathoth e sikul ka opogore gi kaka ne giparo e kinde mokalo chien. Nyakora Mogajwang gi kanyo no ema dichopo e giko mar mi weche manyien kaka ne gimolo mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Iwacho ni kidwa konyo piny kama chanduk nitiere, tikelo rieko mar loyo chanduk manitiere no. Yani sama wan gi shida, tikelo rieko mar kelo konyruok mondo fuok makamano kata gap manitie no waneno kaka wanyalo dine. Mae momiyo wan gi twak okinyi makawuono matemo lego wach moro ni to dibed ni sirikal gi joma nie sirikal tuo kod ngima nyithiwa kaka oganda jo Kenya kod future marwa kaka Kenya ka wang'iyo siro maduong' mar somo. Boaz no liekonwa kanyo situl manyatiende adek cha gi siro mopogore opogore, gik monego gimiluongo ni the ideal situation kako nego bedi. To gie sani en kaka en nia nitiere policies malong'o, katiba marwa, pend chik maduong', nitiere kod fundi ni mamoko mabende oguro siro mar bedo ni somo en gima sirikal nyaka kete maino ne. Wan kanyo kod chike machalo Basic Education Act, wan kod chike mopogore opogore, policies mag university kachiel kod mamoko bende. To kata kamano magite okelo ruruok mar weche, gik matuomore kalro koda Human Rep ma Homa Bay County, gik matuomore, gik mobagni gino, gik mogajore. E masani koro nitiere Kenya ochomo kanye. University lecturers dhi nyime kod ng'anyo margi kawuono donjo odiochienge mar 8. Students yuak ni nyaka kawuono pok opuonjwa. Nyiso ni siro mogik mar somo ma en mbalariany nigi chandruok maduong' ahinya. Boaz, wadugu kendo bang' gomba kamar ariya, piny Kenya na achiel kuom pinje ma bende ang'eyo ni gi ratify kata giluwo chike ma bende piny ngima bende okete kogi, Africa Union, kanyakla kod bende wan gi policies moko ma bende tayo pinje mane buo EAC ma bende ni selarno kanyo okinyi makawuono. Nitiere osiepni moro ka ong'isana mos iluongo ni Ambassador Richard Owade. Ambassador erokamano. Yes. Erokamano. Wacho kanyo ni ne usomo kode Kenyatta University. Kenyatta University. Master's program moro. Yes. Erokamano ahinya. Wacho kanyo na mosi. Architect Evans Asio erokamano ahinya architect. Amoro gi kaka omiyo oganda wa puonj kaka somo nego bedi. Mano architect ma ng'eyo kaka pache bende ler. Erokamano. To penjo kamani to maduong' wach mar conducive environment mar school no bende oseneno Wimagak Primary School e Kanyaluo. Ang'eni nitiere kaka lwete odonjo kanyo temo mondo miyo ng'i kaka ilose. To mago gik ma should be in the process. Wan gi public funds monego beni wang direct mondo los kuonde maber. Ng'ato be penjo kani to awinjo kaka jalonyo wuoyo e weche mag alwora kata lwasi kata environment maber mar school. To private schools moko mantiere within estates moko comply kod basic requirements gi. To gini keto gi kama chalo nade ni yudo ka sikul onge playground. Kaka jalony ma onyalo wachango en rem mar sirikal koso en miluma mar joket mwandu madwa keto sikul machiegni kuom jopiny.
adwani duoka kamano. Apa ni mano onego waduoki. Yes. Adiera dieri onego bed ni schools emomiyo wakoni public schools. Sirikal onego bed ni gero tiyo gi mwandu mogisolo kuomwa. To seche makoro school onge machiegni emomineno ka jonyuol kata joma moko mikoni entrepreneurs koni ka endiwe waketie moro mondo mi okony jogi. To samoro ng'ato keto mana mare mar ohala ma bende okete ng'eni kaka estates moko ma bende aneno kuonde bombe ma opogore. Yes. Idhi yudo school ma piny entiere ba diere ka Indian school kato kibanda mamalo ni en kanisa. Ngini environment no somo ok nyal dhi mbele maber. But yudo ka gima miyo gichopo kanyo en ni onge public schools machiegni. Nitie policy moro mane endalo Kibaki na gikelo 2009 iluongo ni ABET, Alternative Basic Education and Training. Nikech nikoni seche michiwo pesa mondo mi odhi okony nyathi ka nyathi. Nyithindo duto kata gin e school mane gin nyithi Kenya, they are entitled, yani gin gi ratiro mondo mi giyud pesa no. Koro jo nyithindo mane dhi e skunde aina go be wege skunde go no dhi okoni miwa uru pesa ni wang. To sirikal ne koni ok wanyal miyo pesa kuonde ma ng'ato loko ode kaka school. Nyaka wang'e ni en school mo qualify mondo bed school. But the standards ma jogo no keto mondo mi jogo schools aina go meet apa ni enforcement ok gisebedo ka gitimo maber. Emomiyo wan gi tabu mar those makeshift structures. Kuonde mamoko mane chon na gin garage mar loso geche oket ni school. Kuonde moko na oketo ni kama ne gipidhi poultry, kama ne gipidhi gwen nigi loko ni koro school. To ka corona biro ni to gichak gidoko ni koro wan wadok pidho gwen. Inano mani ngeni ok en certain. Emomiyo the only certain way ma iloso godo schools mondo mi obed maber ne nyithindo duto tete kochak gi nyithindo mowuok pek mar chan gin public schools. Mano mo encourage. Ng'ato bende penjo kani mosna Boaz to ni to industrial action ma kinde ka kinde en rem mar ng'a? En ni unions ge mok negotiate ga gi sirikal maber koso nang'o? Koso reality mar onge mar pesa? We mondo mi akoni mokwongo ng'ata modwaro wacho ni pesa onge Kenya ka mano to waket tenge. Mano to kata economist will tell you ni kane gia pinje kuonde mopogore ibro yudo ka kuonde ma giae gi pesa nitiere. Pesa nitiere manyalo yudo ka Moyo wuok e loch Kibaki okao. Moyo yudo ka Kibaki was raising about 150 billion Kenya shillings. Within a year Kibaki raised mano to 300 billion a year. By the time Kibaki wuok no raised 1 trillion. Uhuru kane wuok and over 2 trillion mano yudo annually. So inano ka katana the Finance Act mane 2023 angeni no bedo challenge the court kendo doko. Ntiere kaka ne gi raise gi increase kato the process mar solo suru no bende. Pesa magi solo sani koro ng'eny moloyo. Omiyo gimoro miwacho ni pesa no indo. Ni pesa onge apani kanyo wagole waket tenge nikech corruption osebedo ka ng'eny emomiyo pesa no dhiga oko. Uhuru nokonwa ni odiochieng' walus billion ariyo. Yes. The Auditor General to konwa ni higa ka higa walus 700 billion. Mano pesa mang'eny. Omiyo wan education wakwongo wachako wakoni 700 billion cha gi 636 billion mimiyo wane. Medwa uru mana matin 100 billion to pesa no oingo kata loso keto nyithindo mondo mi osom chakre kindergarten nyaka university ma ok penji gi pesa mora mora. Okay. Efficiently utilized. Tikod pesa maber. Pesa no bedo maber. Koponi chaki medie kata monengo beni watero e research nyanondro mokech sani
piny maonge ng'ama kete pesa moro mar research mano piny mok dwa donjo e industrial transformation nikech research no ema miyo wayudo godo riekni mamoko kata kaka chon kaka no preserve kata rech obro yudo riekni mamoko makoro preservation no bedo mayot miyo gik moko ok kethre kata ndalo ma pur koro watimo harvesting ni koro cham ng'eny ni to ok ong'e kaka preserve gi gibro kethre miyo kech biro chako kawo omiyo transformation no timore ka wakawo pesa waketi e research ma kwakawo pesa go duto apani mano part mar onego bed ni watimo anka e Africa continent sani nitiere this is the 4th year ma Africa timo gimiluongo in education giluongo innovating education in Africa. Vijay, I'm happy I'm a member of that team. Innovating education in Africa. Obedo anchored gi Africa Union. Gima timore gitemo wacho kendo ng'iyo ni higa ka higa ere kama puonjruok gi research en university mane, en research institute mane, en kanye ma model moro nitiere mabro miyo kata na manufacturing sector, kata na motor vehicle manufacturing, kata mana the plants madongo dongo ma loso chiemo kata loso gik mang'eny mopogore ere kaka that innovating education e kama technology dwani mondo mi oterwa. Apa ni mano ningo benien gima wang'iyo matuta. Erokamano. Kawe greetings maka juma kanyo. What is his take on TVET education in Kenya? And get a good number of students who opted for diploma TVET courses than university courses. Marare onenonade the strength mar CBC education Eriko Makoracha. Penjo kamano. Okay, erokamano maka juma. TVET actually TVET and part mar the wholesome picture mar education and training mawacho. In fact, king your policy mar education and training for sustainable development. Ma Kenya zani kuro ng'iyo ni mano guide gi. TVET and at the center. Nikech ng'eny nyithindwa nitiere kiwango no. Chiegni on average awachni 1 million mawuok e high school every year. Yudo ka ng'eny gi almost more than 600,000 gin jok ma TVET go kanye kama konyruok gi nyalo bedi. So onengo be ni kanyo waketi maino. In fact the gimoluongo ni higher education financing otingo TVET. To ingeni ntie TVET bende the component makata na county government bende tiyogo wane wan godo ya vocational centers mantiere kor gwengewa omiyo kuondego apane kama ntiere konyruok kech skill moro mana matin midhi miyo godo nyathi moro rieko ibro yudo ka kare makelo ne mogo e ot mana matin no emidhi yudo ka kelo ne mogo e ot to seche ma nyathi manyako nyathi mawuoyi mong'ol kata mawuok e chandruok aina mane omi that opportunity mondo mi obed developed TVET ibro yudo ka dhi konye to maka juma ka wacho ni nitiere nyithindo moko mabende opt mondo mi gin gidhi na TVET instead mondo mi gidhi e university direct mano option mabedo kaluwore gi ng'iyo transitions bende ma wasebedo ka wan go nikech kik ibed ni wakawo ni TVET en kuonde mar jok ma ofail ni ma ok nyal dhi e levels mamoko ntiere in fact en paro marach en paro marach ntie nyathi moro manoluongi machane Kiambu Institute of Technology kane en gi A- ming'ene apane jofwambo be nopenje ta ng'o momiyo kanya midhi okoni an ka indie mana dwani mondo adonjgo nikech adwa bedo gi the hands-on practical training which TVET ngeni en more hands-on the theoretical ma dhi mbele mang'eny ahinya cha bende otin go but ki bedo ka wachini bedo ng'ama is a mechanic kato kisedhi bedo mechanic kato kori chaki dhi bedo engineer ng'ene kor gwenge wati ng'ene mechanic en engineer but die pogruok an engineer nyalo design gik mang'eny en gi riekni mang'eny a mechanic en na tich ne mar service ng'iyo ni oil odhi nade kata ang'o mane miyo the flow chendo but adieri onengo be ni gigi timore seamlessly ma ng'ato in kamidhi train mibedie jolo midhi godo mbele
en training manyalo kendo miyo transition mari ibede gi ujuzi hali ya juu. The same model mapane Japan as a country ng'ato nyalo ng'eyo. Yes. Ke Japan idonje e school at a very tender and lower age to you are learning theory to practicals bineno kuket godo nyithindo nikech they are learning their classrooms ok gina classroom ma book kende manie wi desk. Nitiere tools, tie gadgets and workshop ka and everywhere. Koro gik molango en practical ma oneno gi to timo gi to ok kucho be oneno ni hele kana watimo kata kuponi koni the robots nikech ng'eny most of those countries gik moneno ni street lights gi they are called robots. Koni the robots makama ang'omiyo ineno ka okotim maber ere kaka wanyalo create moro manyalo tiyo maber. Koro yudo ka creativity chakore at a tender age. Kata the qualifications kata standards mimiyo yudo ka ntiere the process ma in Kenya hapa ni yiero ma ncha odhi mbele ni yudo ka the Azimio sana to kata gi jo Kenya Kwanza ni iko ni recognition of prior learning. Yani knowledge ma in go mokwongo cha. Ok wakao ni bira ka in empty ni koro ingegi ming'eyo. Nitie giming'eyo minyalo bedo inyal miye certificate. The best ni gini ng'eyo. Nikech e piny luo kidhi yudo ka ng'ato nopuonjore kata mana wiring nikech ne gimoro ne jawaya. Samoro ng'ato en mechanic to wuon gi ne en ja mechanic. Koro sama skul olot odhi puonjore tie wuon gi kan apprenticeship. Yes. Ong'eyo koseng'e mano ting'eni ni nyaka bed ni to onyalo bedo certified ni ng'ani oromo tijni. Nikech kumwadhiye ni be onego bed ni kata kidwa yudo tender ni mondo mitim gino ibede gi barua moro manyiso ni gini nyalo timo. Kik iwacho gi dhogi. Kik iwach gi dhogi. Kadhi awacho gi dhogi koni miya ibiro neno. Koro kase mi to kare kia ere kaka biro neno. Erokamano. Boaz wach mari mogik aneno ka sa en 3:30 mar okinyi. Mbaka ni ndio sedhi maber. En mbaka mosedhi maber mokalo. Tedore mamit. Gima ok ber na en ni wawuoyo education. Seche ma education is at its lowest end. Kama education rach sana. Ka ber adieri. To nengo alam mikete Kenya mangima gi joka ni oko olam ne joko rito education mondo education obede gi sober mind ochier. Kech education kotho to piny otho. Kech education ema dhi stimulate the minds mondo mi ji chak paro kaka gi dwa dhi mbele. Kata gwandruok gi koko gi ywaruok mineno dhi mbele gi. Ing'eni kia kelo chandruok. Mago timore mana nikech samoro somo emo ng'ikri. Omiyo and the closing remarks anyalo koni sober up the presidency to gi wizara mare somo mondo mi wawinj kele winjruok kata kwe education sector. Labor unrest madhi mbele kanwa chako gi jopuonj duto manie primary gi secondary kata koro sani odhi kiwango mar universities miyo waketho sa mang'eny ahinya. Omiyo ka wawinjore nitiere commitment kaka mag CBAs mago the normal formal processes miluwo mondo mi jatich to gi ng'ama ondike tich ong'e ni ma winjruokwa onego tim kaka ondikeno. Kech ka ok otim kamano to kama koro kele gwandruok ywagruok gi muodo lak. Ka ok kamano to onego Nyasaye otel ne oganda mago nagi. To kata tek manade to keduru matek mondo nyithindwa kik drop out from schools. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo nyakoro Mgajwang' Boaz okete yo mowinjore kowacho kanyo ni siro maduong' mar dongo piny en somo kojiwo kanyo ni kaber ahinya waduto kaka jokanyam gima nong'ewa go ahinya en ni piny luo ne en siro mar somo e Kenya ka king'iyo kaka Kenya osebedo kodongo en gima nong'ewa go ma ok onego bed ni wawe kata nade. Kuom mano nyakoro Mgajwang' mane mokelo e giko mar twak okinyi ma kawuono maramo gi baraza wadonjo tilo mogik mar Kogwen. Nyinga en Otieno Makajuma. Odhiambo Taska nowero wer moro